Kathieth mar Mata olando kendo sidayanga ng'we kinda mar Mata Hat Marathon higa ma 2025 odiochieng' kawuono. Ng'wedno geno choko omenda maromo silings milion 200 mibiro tigo e siro thieth mag nyithindo manigi tuoche mag adundo. Ng'we kindani biro bag e bombe mopogore opogore pacho ka kamoting'o Nairobi, Mombasa, Kisumu kod Nyeri. Omenda biro choko biro siro chenro mag thiedho tuoche mag adundo ka thiethno manyaka sani ositimo yeng'o mag adundo mosereso ngima nyithindo mok tin 3,000 chakre gi chaka chenro ma kamaendi e higa ma 1995. Chenro ni keto nyithindo ma wuok e familia mochan madwaro thieth mochuno. There's been a huge impact of the cardiac program and the Mata Heart Run, because when these babies and the children come to us, usually they're sickling, they've been in and out of hospital, their quality of life is just very different. And then they generally undergo a huge transformation once we've done surgery, once we've done intervention, and you can see that they thrive. We dream of anticipated success of 2025 Mata Heart Run through your unwavering support that has helped us to live to the mission of the Sisters of Mercy and make God's mercy a reality. A total of 443 children have benefited. From this, we have 101 who underwent open heart surgery and 332 who underwent closed heart surgery. Kaudhi mago matimore pinje maoko, timb volleyball ma GSU nyong'ado tiko mar tuke tielo mar 16 mar tuke mag volleyball madhi nyime mag klepe pinje African Club Championship tuke mobage piny Libya boma ma Misurata. GSU ne dolo tok loyo tim